golo ng'ur ne piny owacho ni teko mar mbui kata wifi manyocha otudnegi e boma ma Bondo ok tii nyaka sani. Johala kod jodak mar Bondo dwaro ni ler e wi gimomiyo teko mbui no pok ochako tiyo nyaka ne kete gi jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo. Gidwaro ni ng'eyo ka nitiere geno ni teko mbui no nyalo biro tiyo kata ooyo. Piny owacho mar Kenya Kwanza yande osingo tudo teko mbui e kuonde 25,000 moriwo koda ka kuonde tiegruok kod kuonde mag ohala ka boma ma Bondo en achiel kuom kuonde mane osetudie teko mar mbui no. Wi-Fi ni waro no launch ya paro sani koro di bede 3 weeks nyaka ne walo launch Wi-Fi. Gini CS no wacho no bo konyowa kendo no wacho ni ka entiere ka ok wabitiyo gi bundles nikech koro wan gi free Wi-Fi. Wanyalo dhi e internet, wa post gik ma wauso e internet. To wayudo customers mu kuonde mopogore. Nyaka sama wawuoye ni internet ni ok konywa. Nikech onge bundles kendo kata itemo connect e kodite. Koro giwadwa penjo CS Owalo ni gima nokelo nwa kane nokelo nwa mondo bed ni wapicha kosenena notemo keto otemo berore ni mondo wabed gi geno e gima onge ber ne maseneno odiochieng' mane okele go Owalo kae mokete market mane chieng' manane no gima notimo. That is the day mane wanyalo tiyo gi internet. So from that day until now ginokti kech kokete Bondo ka to kokonywa koro onge tiende mondo bedi koro wagombo ywak maduong' ni mondo konywa mondo losnwa gini kata ka ginyalo timo improvement moro to gi improve nwago mondo wane kaka nyalo konyo.